Mpich adhula to wawacho mana ni 80% osedhi. 20% emodong' go mondo ohang ma mano mondo oyud loch tek kawuono. Ma timore gi midhiero moyude kata e yo mwanduge. Gima timore wang'eyo. Kendo Gachagua en ng'at moro ma consistent kendo thurwa kucho ka jolang'o okwalo dhok gi jo thurwa mathago wa e weche mag jamni. Seche ndalo machon ne girwako akala kong'iyo chien mondo gi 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 giim footprints gi mondo kik ine. To Gachagua osebedo ng'at mo calculate maber ma mwandu ga moyudogo kaka ne waseng'eyo tich mosetiyo. Samoro notiyo go wadgi to wadgi ero Nyasaye nokawo to owene mwandu. To mano gik mang'eny ma josiasa kendo jok mane sirikal timo mondo opand traces gi kaka ne giyudo mwandu. Gima oyudo Gachagua kawuono ni en gimoro achiel. Kane oyiere, ne odagi pogo kind state gi government. Donje government, jopiny biro rwaki e government. To mondo i remain e power, nyaka ing'e gima iluongo ni state. Gachagua ne ok opuonjore, be ne ok opuodhe ni mondo ong'e the difference of the two. Joma ne Gachagua wuoyogo nyoro gin jopiny man gi teko mar keti e kom. To ne ok owuo gi joma rito kom. Magi matimore ne Gachagua ok wadwa wuondore. Joma rito kom gin jomage? The state. Nitie gik moko ariyo. Nitie wan gi state gi government. Government en transient, okalo. To state en gima osiko. Koro kik wane aneya ni waketo ng'ani e kom. State kotamore ni ok ibed e kom, ok ibedi. To state koyie ni irito ko, iriti e kom, to iriti. Mano e gima notimore ne kata Trump. An outsider ka nodonjo e state, to state was not comfortable with Trump, he had to go. Mae gima otimore ne Gachagua kawuono, he has to go. En mare, ka de muma to wacho ni the writings nosebedo e wall, he is going. Odhi. Ma gima wadhi timo kawuono ni, en ni kiseng'eyo ni dhi, kata kiseng'eyo ni tho, nyaka igo nduru ni jowadwa, kamogik en asetemo, to koro atho, to kapok atho, mae confession na mogik, e gima jo Gachagua otimo. Warwak ane George Magombe twak bende okinyi ma kawuono. In bende ang'e ni odiochieng' manyoro kuom seche ariyo ne luwo achiel kachiel gigo mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho. Bende wanyalo wacho ni ne opuodhore e nyim jo-Kenya mondo jo-Kenya one ni onge kod richo, onene ni entiere kod sympathy, kose onene sympathy, kose notimo gino makare. Kaluwore ni anyalo wacho ni gigo duto mane owacho odiochieng' manyoro e moko kuom gigo ma bende kawuono obobedo kowacho kata olero e nyim od bura. Nanene kin maber kabisa to ing'e ni jalup jatend piny en ng'at ma